Jumani duto waseneno ng'anyo mar rowere ma pacho ka osebedo katimo mar kwedo kendo sundo jo od bura kikadh paro mar chik mar omenda ma higani. En ng'anyo momako wang' ok mana jopiny pacho ka to nyaka pinje ma oko ka nyiri matindo bende nodonje ng'anyono ka giwacho ni ne gikawo ting' maduong'. Dibed ni en mana mar kwedo medo osuru ne taulo mag ria kende. Emene wacho watude kod achiel kuom jong'anyogo Donfin Achieng' Mreri ma bende en jakedne ratich oganda. Watude kod achiel kachiel ka entiere e kaunti ma Kisumu. Oimore Donfin idhi nade? Oimore adhi maber. Inyalo mana ulo ne joneno ni in ng'awa? An iluonga ni Donfin Achieng' Mreri, aja bet ma Kisumu, adak Kisumu kendo atimo ohala mopogore opogore Kisumu. Donfin, juma mokalo ka bende kaunti ma Kisumu kata rowere ma Kisumu nowuok oko ka dhi e ng'anyo. In achiel kuom jogo ma bende ne owuok. Ang'o manoteri? Gima notera ahinya e ng'anyo en finance bill ma wachne osebedo matekni. Finance bill no kana go through it, kana some, aneno koting'o gik mopogore opogore ma inyo mine kaka wan, kaluwore gi yo sanitary towel kendo yor pampers ma watiyogo kaka joma mine ka wakonyore. Iwacho kanyero ni nikawo thuolo mar some ka bende waneno ka jotelo mathoth seyo rowere gi seyo Gen Z ma bende giwacho ni uwuok awuoka oko kanyero ung'anyo to kia gimomiyo ung'anyo ka bende odiochieng' manyoro ni nyisou ni mondo udhi usom parono mar chik. Iniwacho ni isesome. Kopogore kod gik moko ariyogo, ang'o kendo ma bende ineno miparo ni hinyo rowere kata joma mine ma pacho ka? Chien kanyo matin awacho ni aja ohala. E ohala kae, the finance bill ni tacha in terms of imported goods. Yes, auso mutumba as a side hustle man godo. To ka tax omed in terms of imported goods kana neno ni excess duty mar imported goods are from 2.5% to 3%. Mano dhi inyo bei mag lewni mwawaro gi kaka wauso gi. Koro mano bende ni kanyo mane chanda ahinya kalure gi bill ni. Komed gi gik mopogore opogore nikech wa market social media platforms to kanyo be imede ushuru madhi inyo kaka wa market. That is another problem mabe naneno. Tainya masebedo kang'iyo ma aparo sana en kang'iyo manifesto mane UDA nokelo. Negiwacho kanyo maber ni mine kwa konyore to ibro miwa pampers 3 months nono ne nyithiwa mwanyuolo. To sani kachaka ng'iyo taneno ka ichaki medo tax ewi pampers go. Koro penjora ni to kara ang'o madhi mbele? Wadhi kanye kaka oganda? To ang'o momiyo imedo hinywa? Emomiyo aneno ni nyaka wawuog oko matek mondo waked gi gik moneno ka richo malure gi mago. E skunde ng'enyne ineno ka ji odhi skunde, well wishers odhi skunde. Ineno ka wating'o pampers, not pampers, sorry, sanitary towels. Wating'o ne nyithindo manyiri kata kidhie homes ma nyithindo nitie, orphanages ka wadhi tineno ka ng'enyne wating'o gik moko kaka sanitary towels mondo wapog nyithindo manyiri. Ma kende nyiso ni tek mondo nyithindo manyiri access sanitary towels e yo mayot, nyiewo gi tek. Ka koro 50 shillings emosebedo a problem ne oganda mang'eny e yudo sanitary towels gi. To koro makoro imede ni dhi bedo nang'o? Magi penjo ma wapenjore ahinya. Gimoro kaka mkati, ma gima nyithiwa chamo pile pile kata wan wachame utewa pile pile. Imede dhi bedo nang'o? Ngima dhi bedo matek moingo kako sebedo matek ni to inyowa kabisa
Dolphin, gima nachaka neno en kar lo. Ineno ka sani kinyiewo lo tibro chalo ng'amo lease lo no nikech isiki chulo some amount of money yearly madok ne sirikal. Ichalo ng'ama o lease sirikal o lease ni lo ichulo gi iga ka iga. Koro wadhi kanye kaka oganda mane mahinyowa kaka youths ka wang'iyo future wa kaka nyalo bedo gi kaka dhi bedo emomiyo owuok oko motegno mondo waked gi bill ni. Dolphin, ka wadoka ne weche mag taulo mag riagi nikech ne waneno ka giwacho ni giketo lokruok mopogore opogore makoro giwacho ni taulo mag ria molos pacho ka to ok bi yudo osuru ni mak mana mago moa e pinje maoko. En nitiere shida gi molos pacho ka mokwongo penjo ma ng'ato bo penjo be nitiere mago miloso e pacho ka maber ma bende jopiny kata kaka joma nyiru nyalo tiyogo? Aserito ng'i ahinya neno ahinya ka nitiere miloso pacho ka to gi sani ok apar ni nitiere miloso pacho ka to kata ka nitie to ok apar ni aseneno. Koro kapod warito mabro biro kampuni mabro biro mar loso nwa dhi bedo nang'o nikech wanyalo rito kampuni go mabe warit matamre gi nono mok wayudo gi. Koro wadhi timo nang'o kapod warito mibro los pacho ka. Ka bende ichaki kelo wach machielo mar lo ka bende kawuono ni en odiochieng' no ero ma bende idhialo mondo liete. Shida maduong' ma bende wacho ni gikale en wach ni mar lo ma bende mayogi. Ahinya pacho ka waseneno ka joma mine ka kochope weche mag logi to ntiere kaka irocho ratechgi ok giyude yo makare jomo nyiewe bende bo yudo ka imayogi. Ne wakeni ahinya wach mar loni ma bende piny owacho kako okete ni en koro ochalo hola ma bende gimiyo japiny. Ne wakeni mendi dhi medo bedo manade? Dhi bedo matek kalure ni seche moko iyudo lo ing'ama miyo ma seche moko ni kata dala to maybe jaodi notho koro iyudo lobni koro dong' ni in. Koro seche moko onge tich moro malong'o mitimo mading ichul godo lobni iga kaka idware no. Koro kokichule to itemo wacho ni government nyalo kawe kendo. Mae dhi medo hinyowa kaka oganda. Onego wakwed gini financial bill ni e okang' mamalo. Oting'o gik mang'eny ki go through it oting'o gik mang'eny mahinyowa than makonyowa. Emomiyo watamre ni kik wa amend the financial bill but we reject the whole bill. Oting'o gik mang'eny kabisa mahinyo oganda. Kaka bed ni koro ero osekalo somo mar ariyo kendo koro jod bura waneno ka iseyo moko kuom gi 204 ma bende nokadho parono mar chik. Eni koro ang'o madhi timore mbele ka uchomo kanye nikech nenore ni ero koro en gino mochomo dhi bedo chik. Ang'o ma bende koro timore e juma manyien? Bill nokalo second reading kendo aparo no dhi e committee stage but wadwa medo ng'anyo. Wadwa medo chung kanyakla kaka youths mondo waked gi gini ma en sure ni gitimo kaka wadwaro. Piny en youths en oganda. Ka oganda odagi gimoro to nego beni sirikal ng'iye matut to neno ni ang'o momiyo oganda ma wachung' negi tamore gini. Nyiso ni gini nigi shida kama. Onego waloke e yo machielo. Koro nyaka wakeda gi gini kendo wabro medo ng'anyo kendo Tuesday wan e ndara to Thursday kendo wabro bedo e ndara. Wabro medo ng'anyo kabisa mondo wit financial bill ni oko. Dolphin, aneno ka ng'ato oro ote kendie to penjo ni to ang'o momiyo un kaka rowere, ang'o momiyo un kaka joma tindo ahinya manyiri, ang'o momiyo uwuok oko sani nikech pek mar ngima ni ten gima osebedo. Ang'o momiyo uwuok oko sani to uchano dhi nyime nyaka karang'o? Wawuok oko sani motegno nikech gini donjo nwa in a personal way. Odonjo nwa in a personal way kidwa mednwa
ushuru always ma watiyo godo dwe ka dwe, to kendo imedo nwa pampers ma watiyo godo kuom nyithindo. Bro keto ngimawa matek kalure ni seche moko nyithindo manyiri moko nyuol to kata joma konygi malong'o onge. Koro magi momiyo wawuok oko motegno kaka joma mine, kaka joma nyiri, mondo waked gi financial bill. Erokamano ahinya Donfin. Erokamano ahinya. Ka bende ote machielo ma bende aneno ka odonjora kendi en kaluwore koda sigana ma watimo odiechieng' manyoro. Weche mag chan, weche mag yudo taulo mag ria nyuolo weche mopogore. Nyithindo ma bende dhi ka tedo kapod gitindo, joma mako iye ma omondo, kanyakla kod landruok makute mag ayaki. To mendi en gi sani ma bende bech taulo mag riage pok omedre. Usuru moro ntiere mano oketnegi to pod idwa ni omed juoge. Iparo ni lweny ma bende igoyo ne kedo kod weche adek gieki bende bodhi kare kaluwore koda usuru midwa ketni? Ka ushuru ni oketi to lweny ma wago ni ok nyal dhi kare maber. To kwa kedo kode kaka joma youth owuok oko mondo ked kode kaka wadhi kode ni, to ka wamedo bedo united, mwabedo kanyakla, mwa fight gini, to an gi hope kendo an gi strong belief ni wadhi nyalo. To sirikal dhi winjowa. Machielo bende ote ma bende penyo to okuluor uneno kaka ntiere watimo mos ne familia mar jogo eko ma bende owito ngimagi, jok ma bende pod idhi nyime mar mako e kind weche mamoko ma bende osesegodo obila ma bende timo ne jong'anyo ma bende ng'anyo mamuol. Okuluor mane penjo ma ng'ato penja kae. Luor bedo maonge kalure ni unity is strength. Ka oganda mang'eny ochung' kanyakla e agenda achiel, then luoro bedo matin. Mane mamiyo wa the hope to continue, gi the strength, gi the bravery ma wa continue go ka wadhi godo e lwenjni. Erokamano ahinya. Ka watieko to mana wach ni mogik ahinya ne wakeini, ne joma mine, ne rowere, mana kaka lwenyni pod medo gore kidwaro lokruok makare, kidwaro mondo ngima ma bende oidho pacho kendie oduok piny. Wach ni mogik. Wach ni mogik en ni kaka mine, kaka oganda, I urge all of us ni wa continue. Ok en lweny mayot, but ka wariwore kanyakla to wago lweny ni wabro nyale mondo wakony future generations mabiro mag nyithiwa. Ma kok watimo sani to bro hinyo nyaka nyithiwa mabiro mbele. Koro miyo wachung' motegno, wamed bedo kanyakla mondo wakony wachni kasa pod chon. Kasa pod ntie monyalo konye godo. Erokamano ahinya Donfin Achieng' Mreri, mano jaked ne ratich oganda ka intiere kaunti ma Kisumu. Tok ma bende wabedo godo mana kaka wacho kaka rowere en ni lweny pod dhi nyime, to en ng'anyo no ma bende osebedo kutime mamuol ka jiw ma bende pod imed jiw mondo udhi kode nyime kamano obeda beda mamuol kinde duto. Erokamano maduong' mar loso kodwa e chenro ni mar mine wacho odhiambo ma kawuono. Ka bende gikanyo bende wadhi godo e yweyo, waboduogo koda weche mamoko bang' kinde machuok.